jopiny ni en wach mathuoke kata nigi kore mang'eny ndi to gombo mara maduong' ni chieng' moro achiel jotelo ka nigi paro moro ka gidwaro winjo kaka ground wuoyo kaka ODM nigi structures mare apo ni sama koro ka gidhi kamoro kaka Kisumu County jakom mar kata chairperson ma oting'o jokombe mag wards go te ema koro wuoyo e low delegates nine wabedo gi buche mekwa mag wards to oidho malo koro bedo bottom up koro chairperson ema wuoyo to principals go party leader obedo piny mos gin koro gidhi wacha ni wasewinjou to wadhi bedo piny e kuku maduong' mar ng'ien na weche ugo tining'eni ma enana microphone Dr. Buru bedo ka Polo Tuomo bedo ka Fernandez Barasa be nigi microphone ka to giwuoyo ne delegates koro nyaka gitim opogore koro tie consultation ni lal kanyo mane gima party nyaka tim kapok iloke gi kama iwacho no nikech kae bende mwakonyi e party to bende wakonyi e joma winjowa yes gima iwacho no